Piny owacho oseketo kenge mag kwepo medruok mag osuru ma ijuogo e pacho ka okalo kuom paro mar chik mar omenda ma higa 2025-2026 makoro geto keto omenda e ofuke jopiny. Jolony lero ni chik makamagi ka olu to biro tego uchumi ma pacho ka kendo duoko piny kwan omenda ma ikawo e yor hola kowuok e pinje maoko. Lidia Okeyo nigi ler mathoth. Midhiero mane okel kod paro mar chik mar omenda ma higa mokalo noweyo oganda jo Kenya gi midhiero kaluwore gi ng'anyo mar tipo mano obagi e pacho kae ka kwedo paro mar chik no. Ka oganda jo Kenya koro keto wang'i e kit paro mar chik mar omenda ma koro piny owacho dhi pedho ne oganda higani. Jalony weche mag omenda Eric Odera lero ni ataro mar paro mar chik mar omenda ma higa mokadho higani sirkal geto keto omenda e ofuke jopiny kar golo omenda go kaka yor bero ochumi ma pacho ka. Gitemo dino yore duto te minyalo medgo osuru. Rode ma pesa sirkal nyocha lalgo itemo din. Olero ni ma idhi tim kokalo kuom duoko piny pogruok mar omenda ma ichoko kod mano manie budget ma thoro miyo piny Kenya manyo hola e pinje maoko. Ka sirkal biro chako manyo hola ma ikawo e pacho ka kalore ni gibiro miyo Kenya yot. The idea mar duoko the fiscal deficit piny en mondo duok public debt piny. Ma kotim mano kaka nyo bedo approved ni to borrowing dhi dok piny. Mane momiyo chikni dhi konyo jopiny instead of raising taxes mondo dhi malo mondo yud pesa ma dhi fund the deficit to wadhi duoko the deficit piny instead. Paro no geto duoko piny omenda ma ikete chich omenda gi joket mwandu kaka yor chiwo thuolo ne thoth joket mwandu ma biro loso thuolo ne sirkal mondo miyo hol pesa e thurka. Commercial loans are a bit expensive. Emomiyo njo wawacho ni wakaw concessional loans. Okay? Wakaw concessional loans minyalo kaw from regional bodies and inyalo kaw from parastatals mararon. Sirkal temo wacho ni kaluwore gi pek mar uchumi masani owinjo bed ni gidhi concentrate on essential services to mako mar not so essential to gidhi mbeko gidhi logo chien moko matin. Piny owacho geto rido chike mata osuru kaka yor dino rode mag mibadhi kendo tiyo kod lony manyasani e choko mag osurugo ka bende geto ket mijingo e omenda maya e dech piny owacho e chwalo dongruok kar donje ofuke jopiny. Government keto mijingo mondo mi pesa michulo kata through e-citizens amidwaro kata driving license mago ema mondo okete mijingo instead of raising taxes directly. Indirect taxes gin taxes miketo kuom goods miuso kaka makati. Sama ing'iewo makati no samoro king'eyo ni nitiere tax to samoro to nitiere tax. Koro mage gik moko ma sirkal temo timo mondo oyudgo pesa no instead of leveraging it directly. Bende igeni yaw thuolo ne joket mwandu kokalo kuom duoko piny nengo mar timo hala kaka yor tego chumi ma pacho ka kendo chulo weg orak e wang' saa kaka yor neno ni omenda obed e lwet jopiny. Gimomiyo nyocha investors go ringo nyocha giwacho ni en malo nitiere Capital Markets Act. Capital Markets Act gitemo golo limitations mondo mi investors donje capital market guch pesa capital market oket pesa kanyo without limitation. Odera yango ni kuom magi duto nitie dwaro mar piny owacho miyo yot johelni matindo kokalo kuom golo oko osuru matindo ma ithoro ketgigo kendo neno ni omenda obedo e lwet oganda. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.